Jatend migao mar weche tuke Ababu na Mwamba odhi nyime gi kwayo kembe mopogore opogore mondo omi onywak migao mar weche tuke e gero tuke ma pacho kae. Kono we alap mabipingo rije tuke mag Magical Kenya Ladies Open na Mwamba olero ni mano yo makende mabiro makata ma jotugo nyalo yudo thuolo mar kawo weche mag tuke motegno kendo kaka tije ni mar gibiro yudo yuto mabiro konyogi e kindegi mag tugo. Whichever sport you look at across the world, it is really powered through corporate partnership, corporate sponsorship. And that is what we want to see here. Reason why government through this Ministry of Sports is working very closely with corporates to package sports as an economic product and get corporates to put in money, not as a CSR, not as a charitable activity, but as an investment, because sports is a big investment. Club mar Tusker FC oidho nyaka thuolo mar 4